Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' ma en Migago wadhi mbele gi weche manyien. Jotend e kanise kaunti ma Busia koro golo kwayo ne piny owacho mondo mi omany yo minyalo tiek godo midhiero mag mach e skunde ma Thurka. Kata kamano gidwaro ni sirikal ochak chenro manyalo konyo jiwo jopuonjre mag sekondar e kindego joma ng'uon mathoth kata jo Samaria mathoth osewuok mar konyo jopuonjre manoyudre masira mar mach e skunde mopogore opogore. So I think mwalimu, haya bwana. Bila shaka wametufaidi pakubwa kwa vile wamekuja kutufariji na kutupa msaada kutokana na mkasa ambao tulikuwa nao wa moto ambao uliungusha bidhaa za wanafunzi 170. Bila shaka wanafunzi wote katika bweni hilo walipoteza bidhaa zao zote. We want the government to be involved to help these people. Let's send people who are going to counsel those families. Let's send people who will be able to be involved to help schools which are struggling. Let's get our professionals who can be able to advise schools so that our boarding schools are going to be good places where children can stay safely. We want safety in schools. Wakati janga kama hili linatokea, si lazima uwe na pesa nyingi sana ili uweze kujitokeza, lakini vyema tuweze kusimama pamoja na watu wetu, na si tu viongozi peke yake. Ningetaka kuwaomba wahisani wote katika Butla na katika kaunti ya Busia kwa ujumla, jamani, wakati changamoto kama hii inatokea, tujitokeze wa shilingi 1, wa shilingi 5, tuhakikishe ya kwamba familia zetu